Morama intiere okinyi makawuona gino no kinyi mari dhi mbele yo makare aneno kanyo ka en mana dakika 7 kende tok saa 3 mar okinyi manyiso ni koro wadonjo e kidieny mar mbaka oromo kinyi makawuono e kidieny mabende wabedo kod ng'eyo mag weche mopogore opogore mag jo fwambo magwa luonwa e kor gwenge mapachoka kama bang'e bende wadolo twaka e chenro mar mbaka oromo. Kata kamano antiere kae mar mi chal mar fwambo weche mopogore opogore mabende timore pacho kae mabende wabiro luonu achiel kachiel kuku kachiel kod tiendgi ibiro yudogi e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Kawachaka yanga weche matimore pacho kae kata weche mabende waluonu machiegni wachako kod weche mabende timore e sekta mar somo. Mano riwruok mano kata group moro mano mar elimu bora working group mano group mabende oting'o grube mopogore opogore mabende kedo ne ratiro mar oganda. Odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gitwaka ka gimanyo okenge mopogore opogore mag kaka ginyalo keto lokruok kata ting'o malo sekta mar somo e pacho kae. Ka bende odiochieng' makawuono gibiro manyo yore mopogore opogore mag neno ni jo Kenya kata jopuonjre duto mabende nitiere pacho kae oyudo somo marang'iny mamalo ka bende somo makamano iyudo kod jopuonjre duto mano e bwo penchike mar 43 mano mar penchike mapacho kata article 43 mar penchike mapacho kae. Aka bende nyaka sani gidwaro mar mondo mi otiek chochni mabende nitiere e wi keto e tim lai manyien mar somo mano mar CBC. Parni lai manyien mar somo mar CBC sirikal nosingo ni e higa ni mar 2023 e lai mar somo mabende biro bed kitiyo godo e skunde duto mopogore opogore mapacho kae. Bende parni kotudore kod wachni mar CBC sirikal odiochieng' manyoro kokalo e jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nowacho ni jopuonjre duto mabende biro riwore kod grade mar 7 ok bichulo omenda moramora mar somo kaluwore ni sirikal biro bedo ka chiwo capitation fee kata omenda mabende biro bed kichiwo ne nyathi ka nyathi mabende donjo e secondary school mano junior secondary school e grade mar 7 biro bedo kanyo ka ichulo negi omenda maderoma 15,000 mane kinde mabende gidhi mbele kod somo. Parne bende odiochieng' manyoro kotudore kod weche mag somo bende sirikal nosegolo ayanga skunde mopogore opogore mabende jopuonjre biro riwore godo mano e klas 9 kata e form 1 ka bende jopuonjre makamago biro bedo ka donjo e skul kochakore tarik 6 dwe mar 2 nyaka tarik 13 dwe mar 2 mano mahigani. Nyaka Ramogi jwang' weche duto mabende timore sekta mar somo mano moriwo nyaka group mar elimu bora mabende dwani otiek chochni ahinya to mano manitiere e keto e tim lai manyien mar somo tieki wabiro luonu machiegni mar mondo mi wanyisi ni to en ang'o matimore e sekta mar somo mar neno ni ober sekta mar somo e pacho kae. Ka wuok e weche matimore e sekta mar somo wadhi nyaka kadhoath nam chumbi mineno kae ma jatend migawo mar ohala e pacho kae Moses Kuria. Ka nyaka sani jatend migawo mar ohala Moses Kuria biro timo limbe kadhoath ma Mombasa ka bende osingo mar chulo weg lope mabende apayano mar dongo kundu okalo e puothegi ka bende weg lope makamago ibiro chulo omenda madirom bilion 1.4. Chenro makamano ema jafwambo marwa mabende yudore e county ma Mombasa mano George Aoko ema biro luonwa chenro makamano kendo wabiro ng'isi achiel kachiel ni wuon lo ka wuon lo ibiro chul omenda maromo nade kinde mabende jatend migawo mar ohala mano Moses Kuria biro bedo ka chopo e county ma Mombasa odiochieng' makawuono. Ka wuok kadhoath nam chumbi wadhi nyaka e county ma Mombasa. Gima bende waluonu machiegni e county ma Mombasa odiochieng' makawuono manen kotudore kod bura mabende nchochwala e county ma Mombasa. Bura mabende no chwal madwaro ni ogol oko jokanyo mag boda mabende ochung'ne ndiko jotije e county ma Mombasa mane county ma Migori ok county ma Mombasa. County ma Migori aka bende bura makamano no chwal
e County Assembly ma Migori ka bende noselos kamiti makende ma bende biro bedo ka winjo bura makamano e County Assembly ma Migori ma bende dwaro ni ogol oko e apisi jokanyo mag board mano mar Public Service Board ma bende yudo kata ndiko jotich e County ma Migori. Mane chenro ma bende jafombo marwa e County ma Migori biro luonwa machiegni mar mondo mi onyiswa ni bura makamano nyaka sani ochopo kanye to gin jokanyo mage mag board no mar Public Service Board ma bende yudore e County ma Migori ma bende ibiro beda kapo nono idwa gol e apisi. Nyakora Ramogi Juang chenro makamano e ma jafombo marwa Juma ma yudore e County ma Migori biro luonwa machiegni kendo biro nyisi kuku kaachiel kod tiende kinde ma bende wabiro yudogi. Kwa wuok e County ma Migori wadhi nyaka e County ma Kisumu weche tuke. Nyaka sani odiochieng' ma kawuono wantiere kod odiochieng' mar ariyo mag tuke mag kikosa ma bende dhi mbele e County ma Kisumu. Parni tuke makamago mago gin tuke mag Kenya Inter-Counties Sports Association Games. Ka bende tuke makamano no yawa yanga odiochieng' manyoro kod jatend migao mar tuke pacho kae Ababu na Mwamba kaachiel kod jagoro mare mano Jonathan Mueke. Ka bende tuke makamago okelo kanyakla jotugo mawuok e counties mopogore opogore pacho kae mago counties duto 47 ma pacho kae. Ka bende tuke makamago podi biro dhi nyime e jumani duto kata e wigni duto kendo gibiro rumo kanya yanga chieng'no mar ngeso. Tuke makamago mag kikosa kawuono odonjo odiochieng' margi mar ariyo. Mage weche ma bende jofombo magwa mayudore e County ma Kisumu biro luonwa achiel kachiel kendo wabiro miyi kuku kaachiel kod tiendgi e kinde ma bende wabiro yudo gi Nyakora Ramogi Juang. Parni tuke makamago gin tuke ma bende nochakore ayanga odiochieng' manyoro kendo gibiro dhi nyime nyaka e jumani duto. Nyakora Ramogi Juang gikanye mochopo godo e giko mar chal mar fuambo mano kinyi makawuono weche mathoth to podi waluonu weche ma bende podi wabiro medo migi kata e kinde ma bende podi wadhi mbele kod chenro marwa mar mbaka oromo okinyi makawuono. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani tok yoyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twaka e chenro mar mbaka oromo. Kaka wuono thuon wach ma bende watwake otudore kod ling'any mar Chebukati mano kaluore ni Chebukati jakom mar IEBC kaachiel kod commissioners ariyo mamoko nego bed ni wuok e apisi odiochieng' ma kawuono kaluore ni commissioners mamoko koro nego bed ni kao kargi e komno mar IEBC. Kata kamano osetiyo ne jo Kenya e yo machalo nade mane mbaka ma bende Cleophas Oluoch dwa goyonwa omiyo imedo mana kete e Ramogi TV kik idhi mabor. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo madhia very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar kendo kawo simbi wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mana Ramogi TV. Picha mar nyakono adwa ni rang picha ni maber kasto gole kae gi thuon e nyasi ma kawuono ni abiro nyiso wadier ni an thapki an nalali dichiel nikech richona to sani ok abilali kendo wabo bedo kamoro achiel omiyo koro wang'ni onge gimoro amora mabiro pogowa thapki onge. Adwa ni singrini ok ibi weya kenda thapki singrina.
Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Ariyo, Ras, Reggae Owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus Owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuno opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho.
Jogo mane yiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwa ywak. Ng'wech en mar manyo hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera kiyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mane Ramogitv. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P to emergency pin giwere monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhiya very good. Riuri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 12 odhiambo, onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo ukawo simbi. Wadhi kawa simbe, jowinjowa, jonenowa. Mane Ramogitv. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riuri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogitv. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Wale walisema tutaachana, walike harusi wajione. Mambo, mimi naitwa King Kaka na niko na nyimbo mpya na yani. Na kuweka kama skiza tune, dial *811 *278#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Kubwa. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkorostanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakora moge juang oyawre gino machiegni wantiere karaka wada manarango ni nyaka sani gik moko ma watimo yo machalo nade. Chenro mar mbakoro mkoro chako sani. Nyakora moge juang kawan kodi achiel kachiel. Mano kwa ubiro ni achiel kachiel kwa wantiere bur Nairobi. Watemo nono nyaka sani ini biro paro Wafula Chebukati eyo machalo nade. Ukinyi makawuono kawantiere gimor mar bedo kodi achiel kachiel wada mana penji. Ni in ipare eyo machalo nade. Mano Wafula Chebukati kachiel koda lange. Odiochieng' ma kawuono igni auchiel koro sekalo. Tarik 17 dwe mara
mar dwe mokwongo mano mar Januari ma wantiere sani ni higa mar 2023 ma odiochieng' mogik mar Wafula Chebukati, Profesa Abdi Gulie kaachiel koda ka Boya Molu, commissioners mag IEBC mosetiyo kacha thuolo mag igni 6. Koro kindegi ochopo mar wuok. Giwuok ka ginyiero, giwuok ka gimor. Oganda jo Kenya bende wuok margi kanyo ketogi ka gin gi paro ma opogore opogore. Okinyi ma kawuono wadabedo ka kod twak ka warango ni yiero mokalo ariyo, jomonya wacho ni gin adek, ni mar higa mar 2017 ne nitiere yiero ariyo manotim. Mano nitie dwe mar 8 kaachiel koda mano dwe mar 10 tarik 26. Yiero gi duto notayo kod Wafula Chebukati. Ma yiero mokwongo manotayo kaka jakom mar IEBC. Yiero ma bende ne owito oko duoko mare kod doho maduong' mogik ma pacho kae. Doho no e kindego ne nitiere kata kod David Maraga. Iwacho kinde ka duto ka nitiere kar kacha kanorango chenro go duto mag doho kaachiel koda winjo ng'ur manochwal kod e kindego kane winjo duond bur riwruog siasa no mar NASA. Kanochopo kar kacha bende nitiere sirkal mar Jubilee ma manolando jatend piny Kenya manosedhi retire mano Uhuru Kenyatta kaka jaloch. Obedo kacha yiero mar 2017, 2022 mano yiero ma higa mokalo. Notayo yo machalo nade. E chenro mar mbaka romo, ok en mbaka mago e studio ka kende. En mbaka ma wadagoyo kodi nyaka e kor gweng'. E kindego duto ka en kacha kaka jatend IEBC, kaka jakom mar IEBC, nitie gik mathoth mane okale, kendo e kindego duto bende nitie jogo manogwetao kaka commissioners. Roslina Kombe, Nambuye, ne gin jo mopogore opogore manogwetao, kendo ne giwacho ni oyo ka koro okwadwa tich kaka commissioners mag IEBC. Koko ne neno kendo ne mienjo ka e kind commissioners go duto ne nitie ywaruok maka gi kacha. Higa mar 2022 ne gichopo kacha kaka commissioners madhi 7. Nyaka sani commissioners 3 makoro bende otis kacha ni Chebukati 3. Chebukati, Profesa Abdi Gulie kod Boya Molu nodong' kar kendgi. Mano bang' gwetao mara kuom Cherera 4, adek kuom gi nogwetao. Mano moting'o Justice Nyang'aya, Irene Masit pod nitiere, Francis Wanderi kaachiel koda Juliana Cherera. Kindegi duto commissioners odong' kanyo 3 mosetiyo higni 6 makoro gwetao. Kamachielo bura matudo Irene Masit ma achiel kuom commissioners go manobalo kod jakom gi Wafula Chebukati pod dhi nyime. Aputno mano ketenge kod jatend piny Kenya William Ruto. Arwak ni machiegni mbaka ni ok ni studio ka kende. Wabiro nyaka gweng' kama nitiere kacha. Odiochieng' ma kauna dhi bedo gi mor mar chopo e county ma Kisumu, e county ma Siaya wawiny pachu, e county ma Homa Bay wawiny pachu, e county ma Migori. Buore Nairobi kae paro no choko ne mopogore opogore wawiny pacho ganda kaachiel koda kamago bende matimore county ma Mombasa. Arwak ni machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch. Okinyi ma kauna nitiere gi wendo wuok e riwruok mosebedo kacha karango yiero mokalo. Mane luonge kacha ni Election Observer Group, inyaluonge kacha ni ILOG, ma en jal mosebede pap kacha katimo rango nonro kaachiel koda chenro mopogore opogore mag yiero. Okinyi ma kawuono antiere kae kod wuod Luo ma bende tiere riwruogno mar ILOG, mano William Onyango. William, machiegni ahinya mar Ramogitv chenro en mar mbaka romo. Kamano Mr. Cleophas. Ichiwe yo machalo nade? Achiwe maber mwana ine. Amba chiwe yo makare. Happy New Year. Wacho ni en tema rach ka wachako twaka. Pok wachako kata ni Happy New Year. Happy New Year. Koso sedi ahinya. Apo di podo nyuma ka podo nye. Kamano. Twak mano ka wuono. Wadarango telo mag IEBC ka kosebedo kanyo higni 6 mokalo ka jakom gi osebedo Wafula Chebukati. Osetiyo yo machalo nade? Inyalo miyo pachi kaka in William kaachiel koda ka in kaka apisa mosebedo kacha ka nitiere ground. Wacho ni ka nitiere pap kacha kitimo tich mopogore opogore maneno ni yiero gitimo gi yo machalo nade. In kaka field officer kacha. Gigi duto mosebedo katimore. Chebukati kaka jakom. Ini kawe nade? Erokamano Cleophas. Mokwongo agoyo erokamano kuom miya thuolo mar mondo abi Ramogitv ka mondo wawach weche wanon ling'anye Mr. Chebukati kaka osetiyo kuom tena mane nitie higni 6. Kachako to anyalo wacho ni tich ka tich nitie gima wanyalo wacho nu nitie ageno success kod failure. To in seche moko success yani ber nyalo bedo, rach bende nyalo bedo. To Chebukati kawarango kuom ndalo mosetie elections mano kuongo conduct mano kuongo
timo mokwongo mano 2017 wa nyalo neno election mano tim 2017 to wa compare kod election motim 2022 nitie pogruok kaka wan election observer wan nitie pogruok matin kanyalo mi example pogruok ma waneno lony IBC from 2017 nyaka sani lony manyasani ma iluongo no electronic transmission of the votes waneno kagi obedo improved obedo kod improvement compared to the kawa pimo kod chien mano yiero nitie gimoro mane gisomo kata gima ne giyudo kanyo kaka puonj ne nitie gima ne giyudo kaka puonj bugino ne gidhiyo giloso ma 2022 ni owuok maber moloyo the elections moko manang'owa mane wabedo kod gin gik mage ponono ma osebedo kana mano timore marach higa mar 2017 kane en jakom mar 2020 be pod en jakom mar IBC mage mano timore maricho mano duogo loso kendo obedo yo moro makare e yiero mane koro wadhi e higa mokalo erokamano mokwongo gima wanyalo wacho en transmission of the results manene 2017 wanwang'o 2017 results kanene owuoka kaka ne biro transmitted ne okbed ne ken e yo makare ahinya in terms of electronically ne okbed maber ahinya koro kanene gidhi girango the reason gimomiyo omae ne ok timre ne gitimo gimiluongo improvement makata polling stations moko ne nitie man onge gimiluongo waluwacho no network coverage 3G network coverage to kane gibet piny to mae en issue mane gitimo ang'owa koro ne gitemo loso ma polling station ng'enygi nobedo covered gi 3G network but transmissions of the votes noket successfully mano is a credit manyaka to wami jo IBC registration of the voters bende nentie gimwa wawacho ni medruok from moloyo jogo manondikore ka go ombulu bende notimo ang'owa nomedore mano be gima nyaka to yie negitimo ang'owa negitimo maber nyakora moge jwang' wantiere kar ka ne wakoni ni ma en chenro mabende wakawo thuolo mar mi duol kama intiere kar kacha ka wagoni wacho ni ka wagoni sigana kendo imbe miwa pachi ni gigi duto osebedo katimore nade okinyi ma kawuono wacho ni wan ng'ano mawuok Ilog mabende wasewinjo kanyo mano William Onyango e studio moro ma Kisumu wantiere kod wendo mabende angwa tudrego okinyi ma kawuono angwa nena kata wadhi nyime kod twak ka osebedo moikore ahinya angwa twak kode mano wendo mabende en MCA mar Nyalenda B mano James Oyugi Were nitiere kar kacha ochopo Ramogi TV okinyi ma kawuono kendo angwa twak kode mana ka wantiere kode mane chenro ni mara mbako romo koro kigidhi mabor ino ka Kisumu kacha bende weche medo mana ikore ikinde mora kochako sani bende angwa dhi e county ma Homa Bay county ma Migori kata county ma Mombasa mondo ayud pachi kata county ma Kisumu kacha bende ka wayudo gi angwa dhi mana nyime kodi ka wantiere kar kae odiochieng' manyoro jatendi ne ntiere mano achiel kachiel ka ne untiere bur Nairobi kaka mane jakom mar IBC bende ne chwalo report mare kaka chenro osebedo katimore ka IBC jodito mag sirkal nochopo kanyo neno jalop speaker mano mar od bura no mar Senate nochopo kar kacha kachiel koda ka Attorney General ma pacho ka gi jodito mamoko e piny owacho e kinde mane mosruok kadhi nyime ntiere report mane gichiwo winjo ka report mane kacha ntiere gigo mane giwacho ni oyo nitie gik maka magi made waer ne otim yiero mabiro kata commissioners mabiro achiel kuomgi nowacho kanyo ni yiero commissioners matin katin to higni 2 ka yiero pok ochopo pono mai gimoro achiel bende magi somo yiero mokalo ma higa 2022 mana mar bero kinde mabiro e kinde gi mag yiero erokamano Cleophas yiero commissioners mano is en achiel kuom gima iluongo ni wawacho gi dho kizungu ni recommendation makata wan jok kaka election observers group ni wachiwo recommendation makamano ni commissioners mabiro office kaber to ripo yier gi higni 2 kapok ji otimo ang'owa kapok ji odhi yiero
koyier gi higni ariyo ka pod yiero miyo gi thuolo maber mondo gibed gi ng'iyo kama gitiye kendo ging'e kaka itiyo mondo giti maber. To shida betie sama koro jogi iyiero e dakika mogik. Kanyo kelo shida sama iyiero gi dakika mogik, just few months to the election. Mano en one of the recommendation. Anyalo wacho ni en gima ne kaka election observers group ne wachiwo paro mondo otimore. To how marach ne okokete itim. Mana achiel kuom paro mabende ne ochwalo makoro sani en moro maru maneno ni koro dhi bedo kotiyo yiero mabiro. Mano paro mano election observers group nochiwo. Jogo nyaka yier 2 years to the election mondo migi thuolo mondo gibed thuolo makare e tayo yiero mabiro. Aya, nyakora mogo mano William Onyango jakanyo mar ILOG, apisa mantiere kar kanyo bende ma wodo nagi ma wiele rainya kendo miyo chal mar wache kaka gigo osebedo kacha paro mag sebedo ka gisomo ne duol ma tayo yiero ma pacho kae mano mar IBC e kinde ma yiero bende no chako ino kanyo higa mar 2017 kane Chebukati donjo kanyo kaka jakom kachiel koda ka yiero mokalo mano ma higa 2022 adhi e studio ma Kisumu atura chel kachiel koda James Oyugi Were mano MCA ma Kisumu mano ma wuoka Nyalenda B. James Oyugi Were oyawre Kisumu cheyo machalo nade taenya jogi ma jo Nyalenda B. Okinyi ma kawuono twake ne wi ilingany Wafula Chebukati jakom mar IBC ma odiochieng' ma kawuono odiochieng' mare mogik. Ini pare yo machalo nade machiegni twak. Erokamano. Ma en James Oyugi Were, MCA ma Nyalenda B Ward, Kisumu Central, Kisumu County. Moso jo oganda Ramogi duto ni oyawre uru. An bende amor ka donje twak mar Chebukati wuok Chebukati office. Okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Kae kindegi bende korida ka uthuolo mondo mi par Wafula Chebukati kaka jakom osetayo IBC kuom thuolo mar higni 6. En ang'o ma omori gi ang'o ma nok omori e tende thuolo mar higni 6 gi? Erokamano. Kinyalo winja mana mage mano mori e higni 6 kora nyalo winjo e higni 6 mosekalo. Erokamano ahinya kiduogo kendo koro wanyalo tudo achiel kachiel e higni 6 mokalo mage mano mori mage bende mano komori e thuolo no duto kane Wafula Chebukati en jakom mar IBC. Erokamano. Higni 6 ma Wafula Chebukati obedo office, anyalo wacho ni gimomora matin en ni osebedo jalno motegno e office kendo osebedo ni decision mochung'ne gima ochung'ne e gima odhi motim kendo mo implement. To gimoko mora en ni ywak mar jopiny kata ywak mane oppositions ketone e ndalo mar yiero ok ochikne ite. Nikech kata kiwacho nitiere recommendations mane observers oketo. To recommendations gi kanoketi tineno ka en gimoro amora mowachi tineno ka okwedo kendo otero mabor. To mage nyalo miyo confidence mar jopiny bedo kuome kaka ng'ama noyier mondo ota yiero e Kenya mangima. Omiyo an akwayo ni mana kaka ne osebed ki ilieko kata kiwacho ni kapok wadhi e yiero to nego bed ni chike manoket piny iluwo achiel kachiel. Ing'iyo ni commissioners gi gibed office chon motim gimoro amora, boundary review otimore kaka dwarore, kura okaw kaka dwarore, ondik jogo madhi telonwa yiero kaka dwarore. Omiyo mago kanotimo to dowuoke ka en ng'ama ipake moloyo. To kata yiero manokadhone ineno kane wabedo gi tungni nikech nitie gik mane jo opposition wacho nonego tim to Chebukati nokochiko ne ite emomiyo yiero dhi mok kethore. Omiyo an awuok kata en wuok e office ka an ng'ano mok mor kode kata matin. Erokamano ahinya kiwacho kanyo ni gik modhi pare go bende tiere kata kata chike bende onego bed ni luwo. Ang'o duogo iri bende Mheshimiwa James Oyugi Were ka iwuok e county ma Kisumu mondo mimiwa pachi mathoth bende kotenore kod gigi bende wada winjo sani. Gino mane Wafula Chebukati ne olose mano kotenore kod telo mare mosebedo kacha e thuolo mar higni 6. Wacho ni en osetimo tich makare
kata ko ganda jo Kenya mamoko bende negi paro mopogore opogore. Kata kamano awinje kaka noloso odiochieng' manyoro kanochiwo twak mare. A very contented man, and I say we gave it our best. We chatted and weathered the storms that threatened the existence of the commission. We endured relentless fatigue in our preparation for election. We mustered high courage to overcome perils of democracy, and we delivered the sacred will of the people of Kenya. William Onyango, pachi kotenore gi ma Chebukati wacho. Anyalo wacho mana kama Mheshimiwa wacho. Chebukati sana sana yiero ma 2022. No otae lwasi ma kizungu wacho no high tension. To Chebukati kaka jatelo mar IBC no chung' motegno. Ne en kod expected nentie ji duto manene rango nentie ji mang'eny mane rango yiero ni. Kendo ji wengi duto mang'eny nen kode. Ok jo ne range, ok jo Kenya kende to kata koda pinje maoko ne rango Chebukati. Koro en bende nen go pressure. Nen kod pressure mar mondo timang'owa o deliver. Kendo nentie gik mane goye koni ma jomoko wacho ne ok otimo maber ka, ok otimo maber ka, ok otimo maber ka. But Chebukati no chung' motegno. Emiyo ne ko wacho ne is a contented man. En wacho otiyo maber. To indeed anyalo wacho Chebukati otemo no wacho ka jatelo pressure manene tie kodo manene owinjo kata manene around ne kisungu wacho was overwhelming. Manene ka ng'ato to onyalo timo no onyalo resign, but ni chung' ang'o ni chung' motegno bo deliver election. Kanyo nyaka wamie credit mo deserve at that point. Aya lwasi no pogore nyakoro moge jwang motelo ne Wafula Chebukati no kacha Samuel Kivitu ne ntiere kacha Isaka San jogi duto notie ko kendo ne giwuok. Wafula Chebukati riu rekod gi e kwan mag jogo mosebedo jotelo kachiel koda jokom mag IBC. Nying no pogore kinde mokalo ne ntiere wacho ni mano ntie mana duol mane tewi yiero mane ok omed kata gi kiewo mane kinde mokalo. Sani kano med nyaka kiewo gigudu tuma gisibedo kacha ka gitimo kendo ka gigoro gigi mopogore opogore nyaka sani paro chalo nade. Adhir Mheshimiwa James Oyugi were kani Kisumu wacho kata ni en wuok e apisi mano Wafula Chebukati wuok e apisi ka otiyo kendo chunye en gi mor ahinya nimar otimo tich madwarore tich mane chik okone ni mondo tim kata doko ni lwasi ne opogore. Lwasi nyalo bedo opogore gi yiero mabende mosebedo mosekalo kacha. Kata kamano in kata ka koro nyalo mi thuolo mondo mimiye kuom atamalo 10 inyalo miya di tena ng'o minyalo miya atamalo maromo kamano kata ka en achiel ewi 100 ochalo nade e kinde gi duto. Erokamano. An awacho na nyalo miyo Chebukati atamalo 6 kuom 10. Atamalo 6 kuom 10 anyalo miye nikech temo to notemo kata noketho kamano. To ing'eni yiero always en ga sache ma ji dhi e yiero to wan gi tungni mang'eny kendo iyudo ka weche wuok mang'eny kon gi kon. To iyudo ka nitiere weche mane ji olieko ni ok timre maber mana ka ni chake mar ndiko joma ne dhi tayo yiero. Tiyudo ka kabila moro nokete mang'eny maloyo kabinde mamoko nikech iyudo ni Kenya nigi kabinde 42. To 42 gi ok inyal kawo kuom returning officers mane dhi 47 isekawo kabila achiel miyo 20. Mano nyiso ni ne nitie genuine concern kuom jopiny. Omiyo an awacho ni dino winj kwayo ma jopiny kata paro manigolo ne mondo mi nokonye dhi e yiero maber. Dino kawo parogo to Wafula Chebukati do deliver 9 atamalo 9 kata atamalo 10. Omiyo mane kwayo na kende kata mano awacho ni max 4 go. Atamalo 4 ga mae mana nikech koso kawo paro kata maoni mane the opposition kata civil society kata ji mang'eny ne miye mondo mi otel no yiero mane mar 2022.
Erokamano ahinya James Were kene kaunti ma Kisumu. Awa duogo iri kanyo mondo ikonwa ni kiwacho ni notemo kata dok notimo marach. Gini gik mage manotimore marach mondo mi commissioners manyien bende kik bed koda chiedhnade machalo kamano. Pod adhi e kaunti ma Kisumu kanyo ayude MCA machon mano mar wardno ma Southwest Kisumu, Eric Agola. Eric Agola atura kodi e yo simu achiel kachiel oyawre kama intie kanyo ichiewo e yo machalo nade. Awejo ni intiere e yo beach moro. Ayikura ni en beach mane mantiere e gwenge ma Kisumu kanyo to twak kodi chieng' ma kawuono iparo wafula Chebukati nade. Magogal Beach, Kisumu West, Southwest Kisumu Ward. To kaparo kawuono ne en gima lich ahinya. Kinde moro ne awinjo no yalo moro kane patho moro ne yalo. Owacho ni gik moko rumo. Adier kanyoro monyoro kinde mag Chebukati office nyorumo. To gima nyalo wacho ni wan kaka oganda mar jo Kenya, kaka jatelo kata kaka jakenya moro amora ma jago kura, anyalo wacho ni Chebukati chutho kaka commissioners ma osebedo e Kenya ok osebedo commissioners maber. Chebukati achiel kuom ma ok osetimo maber ahinya. Nikech ka ing'iyo yiero mane otimo mokwongo mane okethi kod court, mano nyiso ni ne nitiere buche mang'eny kata bugni mang'eny mane ok otimore maber e yiero mar 2017. Kendo kanyo chopo yiero manyoro ni to nyo ochako tayo yiero manyo go ji gi bwok ahinya. Kani ing'iyo mos kaka ne Chebukati ne pango officers ge, jok manobedo posted kata manoyier kaka jotelo mane bedo tayo yiero e sub counties kata constituencies notimo yo ma very skewed, kendo ne ji pod we manie noyuma nikech iyudo ka dot moro ne oketi kendo nokawo constituencies mang'eny to ne ketgi strategically kane ging'eyo gima ne gitimo. Koro nyalo wacho ni Chebukati noikore mar rig election kata mar chocho yiero chon kane en gima noikore kendo nochako keto chenro mar chon ahinya. E kindegi duto mago moko kuom gigo minyabedo kata ni inyalo parego. Inyalo wacho ng'o kotenore kod ikruok ma osebedo kajo are yiero ma higa 2017 kod mano bende mar 2022. Pogruok moro amora mane uneno, gino mane omori gi bende mano komori e ikruok mar yiero ma kamago. Eric, inyalo mana winja kapo nono inyalo lose wi ikruok ne yiero mano mar higa 2017 kod higa mokalo. Yiero ikruok mare ne chalo nade ka rango mano bende kindego ne en jakom mar IBC e thuologo duto ninyalo kawe e yo machalo nade? Ikruok ne nitie miriambo mang'eny. Ichiro ka IBC nomi pesa mar timo ikruok mondo mi gita yiero, to ikruok notim ne gitime ka ne gin gi pachgi moro. It was strategically planned mondo mi girig election. Gik mane giwacho ni ne giikore ok ne adier ne giikore ne yiero. Nikech king'iyo mos iyudo ka voter education ne ok otim maber. King'iyo kata mana kaka ne itayo ndiko kura, iyudo ka sama tin giketo muda ma ok oromo ahinya. Oluongo ni puonjo jopiny ne ok otim e yo makare. To moloyo makoro nomulo ahinya en kaka kura kane ochopo kama koro go kura ne itimo. Ne nitiere chochni ma onge gima ne wanyalo folo nikech media ne chochowa kod lendo, iyudo ka wawinjo ka ripot mantiere koni opogore gi gima kocha. Omiyo ng'ikruok ne nitiere, omiyo ka dipo ni ichiwo ne ji marks kata ichiwo atamalo, anyalo wacho ni Chebukati ne omiyo kata ne iti kode kata ne oikore mondo ochwer remo e piny mar Kenya. Kata kamano jo Kenya wanyalo gone giro kamano ni ok ne giluwo direction mane ochomgi kod Chebukati. Omiyo biro dong' kata ka odong' ka odhi ka retire, biro dong' kaka ng'atno ma oweyo bugo matut kendo oweyo ng'ikruok mang'eny ne oganda mar jo Kenya.
Wuok apis mare kaka jakom mar IBC kendo wuok kata ka onge commissioner moro amora madong kanyo. Mano kaluwore ni kinde tielo mare mokwongo nitie commissioners manogwe tao tok yiero mar 2017 ma inyalo par nyingegi githoth. Iwacho kata ni kama oting'o Roslyn Akombe gini kane giwuok jo commissioners manyien manoyier bende noduoko gwe tao tok yiero mar higa 2022. Wuok mar commissioners adek gi mano jakom mar commission Wafula Chebukati, Professor Abdi Gulie kachel kod Aboya Molu keto commission e yo machalo nade e kinde gidune gitimo tich kaka commission. Inyalo miyo commission atamalo maromo nade kata kisechiwo commission kata kisemiyo Wafula Chebukati atamalo mage? Ing'eyo ni nitie gimiluongo ni quorum kata quorum. E court iluongo ni quorum to bura iluongo ni quorum. Ok inyal bedo ng'at ma in ng'at achiel ite ringi nikech commissioners osebedo ka ringo Chebukati mang'eny. Iyudo ka ne Akombe gini noringo mano nyiso ni kaka notayo commission ne ok omorogi. Kendo ka manyo chopo sani nitiere commissioners adek, commissioners 4 mane owuok kendo ne gikwedo duoko mane Chebukati dhi lando kata kaka notayo tallying mag results. Mano nyiso ni he was not a good leader. You cannot be a commissioner or a chair ma jogi te onge team may lead iweyo gi e kor nam tinigo. Yes, ogo mochiwo results koro wan gi President Ruto as the President of the Republic of Kenya, but jok manomigi go tich constitutionally ok ogo godo. Mano nyiso ni ok en jatelo maber. Aya, wach mari mogik odiochieng' ma kawuono kapok aweyi mondo mi idhi chenro mopogore opogore kaunti ma Kisumu. Kawach ni Ogalko Beach kama intiere kar kacha, wach mari mogik ka koro dhi retire nitiere gik mopogore opogore mano bedo kacha ka gichwalo kaka commission ni dewaer ni magi otim e kinde ma jo Kenya koro dhi bedo ni yudo commissioners manyien. Achiel kuom gi kwa achiel kuom mara Professor Abdi Gulie kod Boya Molu ne ni weche mag jo siasa kik gidonjre jogo midhi yier kaka commissioners. Kama chielo bende ni bedo kacha ni tiyo kachiel kod jokanyo kata stakeholders go mag weche go mag yiero e yo moro makare kachiel kod ka keto arita kwe motegno mano e National Tallying Center kachiel kod ka yiene mana ji manok mondo mi odonje e tallying centers ma opogore opogore. Jogo ma owinjore emonego bed ni donjo kar kacha. Pachi mogik nyalo bedo mane kotenore kod dwaro mane giwacho ni oyo jogi nyalo konyowa e yo machalo kama e kinde mabiro? Anyalo yie kod paro ni arita mar Kenya ng'ata nigi ratiro mar bedo kod arita makare. Mano is a fundamental right, and therefore I would propose ni mondo mi wane kaka jo Kenya kendo agombo rito kendo arito ni jakom Raila Amolo Odinga en jal mosebedo ka chung' ne jopiny mondo mi lokruok obedie. Kendo agombo ni achiel kuom gigo mobiro wacho wang'i kaka wanyalo reform election system ma Kenya, whereas commissioners kata ibiro yier kata ibiro yier jakom kod commissioners oyiergi e yo makare to chike be mondo loki mar tayo weche mag yiero nikech kaka osebedo kitayo chike iyudo ka jakom nodwa mi teko mang'eny. Ne nitiere lakuna e chik manomiyo jakom omi teko mang'eny omiyo ka koro Chebukati ne koro ne ni kod teko ma koro kata misbehave kata ong'iewe modhi jakonchiel to dhi gi piny mangima. Koro election act will be amended. This man is the only way to go. But such movement amended the clauses mag security and whatever mago bende should be looked into. But I'm praying ni Kenya mondo wa maintain peace nikech mano ema biro miyo kata ka chik iloso na joma ngima. Koro ka waketo kwe ma jopiny bedo kod ngima makare kendo ngima makiny to wanyalo bedo kod dongruok makare. An kaka jatelo sani eri I'm at the beach doing my business at the beach nikech osetimi yiero kendo akwayo jowa manyoyier ni mondo gitim maber ne jo Kenya nikech mano e democracy seche moko kaka Raila Amolo Odinga nwang'e ni dhi bedo president moko notimore ataro e kombewa mamoko bende kaka koma mar South West notimore ataro mar kaka dwaro jomoko, but we must accept and move on. Erokamano ahinya. Mano Eric Agola, MCA machon ma South West Kisumu otudore kod achiel kachiel ka en Ogalko Beach mantiere e kaunti ma Kisumu. Kinyi ma kaone erokamano nyako bilu thuolo matwa koda yor simu achiel kachiel okinyi ma kawuono nyako Ramogi jongwa dhi nyime kod twak okinyi ma kawuono kendo koro darango chenro mopogore opogore tiyo machiegni kod commissioners mamoko mane penjo mada penjo kae William Onyango. William, kae rango ikine kaka ubedo ka urango yiero mopogore opogore tiyo kod commissioners gi kinde ma inywako ombulu
kilando gi kod chenro mopogore opogore. Wafula Chebukati nyalo miye max marom nade ka irango ni tiyo kod commissioners ge. Wawinjo kata kaka Eriko Agola owacho ni commissioners mathoth bendo sebedo ka gwetao e kinde ma ene jakom. En ma nigi tabu koso commissioners mawuok gi ma nigi tabu. Tinyalo miye max edi. In kora miya ne ewi apar kachi nyalo miye di gati kona gimo miye chiwo max machalo kama. Hero kamano Cleophas. En Chebukati ka miyo max. Ada miye max generally kalure kod tich mosetiyo kuom higni auchiel. Nyaka chil kawuono. Abro miye max 8. Kalure kod tich mosetiyo chakre 2017 entire election kon 2022 abiyo max 8. Mana bore ewi apar. Aboro ewi apar. Mano meni wakata ni very good. Mano bene mano opoko chupa excellent. Mano opoko chupa excellent. Adiera opoko chupa excellent. Osekalo average. But osekalo average. Nyaka wayiere Mr. Cleophas ni tayo elections oketich mayot. Kende en koda gima walu kizungu lungu ni challenge kan kacha. To IBC gitemo landi challenges gi improve elections. Kirango security wise alo rito katamna alwara mar kama ji goya mbulu. IBC otemo wan ka observers kane wawuotho wan kama ji dhi lute mbulu. No wan ka security nitie maber ma onge ngama kelo tulo kamiti mangowa kama igoye ilute mbulu. Mano gima ne nyaka otima ngowa nyaka wamigi. Election technology gi improve itemo gi improve konde mane onge kod network coverage mar 3G chande gitima ngowa gitemo bugineno at least koro gitimo ginwango kaka 3G network nyalo bete kacha buji koro nyalo go kura butima ngowa bu results oyude yo maber. Kawacho kadoko korka kara rach manyalo nwango ma anyaneno no Mr. Chebukati okneolo ahinya 2017 ne waneno kanene ntie pogro kind commissioners mane Dr. Roselina Kombe netimangowa nogwe tao to nogwe tao kowacho ne okwen gi yie koda ngowa i commissioner ne ntie gimoro ma maybe ntie kanyo ma is not transparent ko yie kodo nogwe tao kor 2022 kanyo dhi yiero kendo waneno gimachielo kaka jatelo Mr. Chebukati noripo bedni orango to angomo miyo jo commissioner cha no resign to otimangowa ogenge gicha kiktimangowa kikchak nore kendo 2017 to en chal ne orango to kogengo 2017 kanyo wamie kanyo wanyalo timangowa wanyalo mae max ni okendu mechanism maber ma resolving the dispute within makanya loko dhiyo makari nyalo miye di ewi apar kanyo ta anyalo mi angwen for oten mano koro poko chupa average mano ko chuka to ko chupa kanyo koro mogejwang podi medo mana make waseyudo aboro overall kacha kwa dok piny kacha no ka max medo mana dok piny William naam kamachielo makoro darango e chenro mage mag tiyo kod gi wacho ni kacha higi mar 2017 gigo manotimore noko loso gi kaka onego ti kod commissioners sani koro oseduogo kacha wayudo gi higa mar 2022 commissioners moko bende chako gwetao mano tok yiero gino madhi timore kendo ka commissioners manyien odonjo nitie commissioners maponono dhi donjo mano wang'ene gidhi bedo gi thuolo mar donjo e PC margi gibed gi paro machalo nade mopogore gi commissioners mokalo mano tele kod Wafula Chebukati. Kamano Mr. Cleophas. An gima dagomb ni commissioners manyien mabiro dibed kodo. Ka gibiro magi gibedo sworn into the office. And dibed gi maber ka gi stick to the oath magi kao ni jo gitimangowa gidwa tiyo gin jomulung gitigi jo piny. Gi stick to the oath magikao ka ging'eyo tijgi ka ging'eyo mandate margi ni gin gidwa deliver a credible elections ni citizen ma Kenya kik gibedi joma can be swayed in ma inyalo luong thenge gi jomoko to pachgi timangowa iloko kik gibedi joma lazy ma chiko itigi ni weche ma onge angowa ma onge tiende manyalo miyo compromise angowa tijgi to gi stick to the oath of the office magikao ka ging'iyo ni oyergi mondo gita yiero to yiero ni en mar jopiny.
Aya, makiparono gi kanyo, ang' wadhi e kaunti ma Kisumu bende. Kaunti ma Kisumu kaono bende wadonjo twak. Wan gi twak kod wendo e studio, waseyudo simu kacha, koro dachoko pat jopiny bende e kaunti no kae to warango counties mamoko bende. Kata kamano, Mheshimiwa James Ogiwere mak penjo ni wiye. Ka waduogo bang' winjo pa jo Kisumu, ang' omiwa pache. Siasa donjo kanye e IBC. Wafula Chebukati bende osetimo siasa e iye kanyo, koso siasa ne onge. Pache wi siasa madonjo kod commission en mane. Achiel kachiel wadhira nyawadwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, Kisumu chiew nade odiochieng' ma kawuono, to kama ichope kar kanyo pach jopiny gin nade? Gin gi paro Wafula Chebukati kachiel kod Alange, commissioners mamoko makoro odiochieng' ma kawuono wuok e apisi e yo machalo nade? Millicent. Pero kamana ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Kisumu kochiew maber kaka ung'eyo ni sani bende wan gi tuke mag kikosi mamede dhi nyime ma counties 47 dhi go nyime. To kopogore gi mano, e kaunti ni bende wadwa ni jopiny olernwa ni to ginto ginyo paro jakom mar duol mochung' ne keyo kod yiero ma pacho kaendi Wafula Chebukati e yo machalo nade makoro chopo ni en kod Lange bende owuok e apisa. Ang' nateri achiel kachiel irgi mondo gimiwa pachgi ka ok aketho seche kapok aduogo. Kachako kodi king'iyo kamera ni chak na ginyingi mnisa ni to into inya paro Wafula Chebukati nade sani wang'ega ni nitiere sama kochopo to jakom mar IBC wuok ga apis to iyiero ng'ama chielo miya pachi. An gi nyinga Wilson Ouko Ador. Chebukati gima nyalo chalo gi Chebukati tama yudo nikech Chebukati kano donjo ofis ne wan gi matumaini kendo ne wan gi geno ni Chebukati dhi deliver. Koro bang'e to waneno na ka Chebukati tije ochalo ng'ama bende chamo gik misoyo piny gi eki. Koro Chebukati ni ando kata ko to agombo wanono kabisa mabe onego be nosemake nikech gik mosetimonwa election dege duto kwane ka gin election morie kuro. Miyo an ok dawachi gimoro ewi Chebukati. Dagombo ni Chebukati mondo doga dala to wadware uru kaka wanyalo yiero joma nyalo keto no election e yo ma transparent mabedo thuolo. Maonge gimoro ni bedo intimidated ni sirikal be donjo e iye kata ni jomoko be biro ketho kata jopinje ma oko donjo election. Chebukati nyo bedo influence gi pesa to gi jopinje ma oko. Miyo en ocham pesa no dhi go thurgi. Wewa mondo Kenya wachak wayud yo manyien mondo walos reforms mag election obed makare mondo wayud ng'ama nyalo bedo electoral commissioner maber manyalo loso no election makawa election kwa sepango line uko wuok e line to wang'e ni gima wayiero dhi bedo gima dieri. Omiyo Chebukati odhi athurgi. Ero kamana ahinya machiegni madama piyo piyo in pachi chalo nade? Ginyinga en Peter Bura. To an gima nyalo wacho kuom Chebukati maneno motimo maber onge. Kech yiero mokwongo time Kenya ka nokethi. Onge gimoro moro maneno manilong'o kanyo nikech gik manowachi bende ka wachako duogo yiero mochako timo mar ariyo. Ne gigo duto pod naneno mana ka gik manonyise ni oloki ne pod otimore atima e yiero mar 2022. Koro kaneno gima Chebukati okonyago okonyogo yiero ma Kenya ka tich ne nyocha rach. Madeber Chebukati sani de koni kamiti otowe jela nikech onge gimo konyo malong'o tich ne olil. Odhi dala to be sana onego be ni make mondo so iye. Wayud jok moko manyalo commissioner mo manyalo ritonwa yiero maber man gi lere iye. To weche moko mofuwo mag Chebukati gi omake go otere go iye mondo jok mabiro bang'e one ni ng'at manotimo kosa omake otere iye koro gembo gibitimo kosa. An mane pacha. Ero kamano machiegni in pachi chalo nadi nyalo paro Chebukati gi Lange masani bende wuok e apis kata ndalogi mar apis orumo. Inya paro gang'owa? Ero kamano an Gilbert Obuya ajatich ma Kisumu ka. Wacho wach Chebukati ni en gima osebedo mar joka nyaka ne yiere pok gimoro amoro bedo maber. Koro an wacho ni ne joma yiero giga kata joma chungo giga mondo mi gibed ofis no. Akwani Chebukati kadhi to dhi adhiya to mibiro yier mondo obede gi paro moro maber kata obede gi tich moro maber. Kik obedi ego Chebukati osebed ke Chebukati ji osetho lwete mang'eny nikech kitiyo tich matin opono tiyo tich matin to tich mutiyo maduong' tich mutiyo no en tich ma ji tete ng'iyo maka dipo ni okoso kamoro matin to nego ji mang'eny. Omiyo akwayo ni kibiro yier ng'ama chielo kata ng'ama winja mibiro yier kadipo ni ibiro yieri ofis no mondo itiye yo makare ibed jaratiro kitiyo gi jokenya yo makare king'eyo ni jomitiyogo ji go ombulu mondo yier ng'ato to kok udwaro election to utim selection kech wanodhiga election wayiero ng'ama wadwaro. To kutimo selection kuom ng'ama une modwaro to kare kwerwa uri kwadhi election ka ok kamano to eru kamano. Ero kamano ahinya ng'ama chielo mana mapiyo piyo pachi nyalo charo nadi inya paro Chebukati gi Lange yo mane? Ero kamano ahinya an gi nyinga iluonga ni Jono Kaka joma ng'eny luonga no kaka nabi.
Maduong' madiang' awach ni gima Chebukati otimo madipaki to kane nikech kosa sio kosa to kurudia kosa ndio kosa. Ung'e ni kosa ma Chebukati onuoyo bedo mang'eny ahinya. Gima dakwa ni Chebukati osetieko mare odhi e yweyo. Koro tim midhi yier ground yiero maber. Obed county sub county skun modong' yiero maber. Lakini kochopo malo gik manyo jopiny oneno ok nyo moro jopiny. Koro akwayo ni next midhi yier Chebukati en odhi oywe osetieko mare. Onge gimonya timo lakini timo to kotimo maber. 2017 from 2013, 2017, kendo sani 2022, okwaneno moro ahinya kuom Chebukati ahinya kalure kod gik manyo timore. Jo Kenya nyo ywak nyithindo jodongo nyaka joma nadi. Kata sani nitie joma pod ywak. Koro akwayo ni ka Chebukati dhi e yiero, Kenya mi ofis midhi yier jakom manyien. Obede jakom matiyo gi ji right gi gima jopiny dwaro. Mani gima diang' awachi. Kik obed ng'ama yiero ng'at ma ene modwaro, to yier ng'ama jopiny dwaro. Erokamano ahinya, machiegni. Happy New Year. Sani wawuoyo e wi Chebukati gi Lange, owuok e apis kata giwuok e apis. Inyalo pare gang'o sama koro isewe mondo mi owuog e apis owene ng'ama chielo madhi donjo. Erokamano, nyinga iluongo ni Isayo Nyango. Tim marach iparo go ng'ato, maber be inyalo par go ng'ato. Chebukati timbene richo. Timbene richo nikech kane Maragara noyalo kes mokwongo, Maragara owacho makosa mane nitie gi gik Maraga mondo gik mantie mondo losi. Onge gima nolosi, ar Chebukati ne ok ochenji. Ka koro nyo wachako wadhi e yiero ni, bende nyo ging'eyo maler ni yiero kotimore maber, to en pod iwinjo kopakore ni yiero nyo ber. Kendo wacho nokelo reforms. An gima daher wacho gin weche ariyo. Mokwongo, the international community. Ng'at miluongo na America gi British ne gi colonize wa chon, giwewa koro mondo walos gigewa, kata nyathi kosechako wuoth modongo iweye obedo independent, giwewa mondo wabed gi kwe, because kaka jo Kenya wan gi adieri na America nyocha interfere gi yiero manyocha wan go karkane gi Chebukati no bende. Omiyo samwa biro dhi e yiero, anda akwa jo Kenya mayiero ji, Maraga cha ene manene ka ng'ama nyalo bedo jatelo maber, manyalo kelo reforms, manyalo miyo jo Kenya bedi gi ng'ama gidwaro, gimany Maraga. Nikech onge tiende dhi e yiero, to uyiero ng'ato, to uparo ni uyombo, kae tilando gik moko nono, kae to ng'ato dog pakore kako ng'ama ber motimo gik maber. He belong to jail. Chebukati onego bed ni e jela. Erokamano ahinya, katieko mana mapiyo piyo, ini nyalo wacho ang'o? Iparo Chebukati gi ang'o kod Lange masani giwuok e apis? Gima dapar godo Chebukati gi Lange onge gima ber ma dapar gigo, nikech 2017 ne gimiyo ji otho e Kenya ka, ne wawito jo baby pendo, nyocha ka be ne gidwa kelo tho moko ma mok ni kare. To Maraga no point kuonde mane richo, mana kaka Nyawado osewacho, to onge reform mora mora mane Chebukati okete election, electoral commission ka. Koro nyaka sani, an kata Chebukati wuok, kata ibo yier electoral commission machielo, body machielo, aonge gi yie kodgi. Kata kura ma 2027, an personally, an Kerry, okapare ka bodhi go kura nikech jo US gi Britain interfere gi election ma Kenya ka. Erokamano nyaka tieko mana mapiyo, ini nya wacho ang'o? An nyingi luonga ni Bernard Andiwo. An gima dapar go Chebukati to onge. Anyalo pane ni ng'ama jakuo. Ong'ama osehinyo jo Kenya election ariyo. Kendo lit na ni Chebukati pakre notiyo maber. An gima nyalo wacho ni odhi adhiya gi kwe, Nyasaye mane chule. Mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya, katieko ka nitie ng'ama bende pod nyagolo pache? Erokamano, an iluonga ni David Otieno, to awacho ni Maraga ma Chebukati en ng'ama rach, omiyo athagora kende Kenya, abedo gi stress mang'eny, kech nabedo gi mor ka nen mbele, taduga abedo gi stress. Sani ok anya yudo ber nikech nyithinda bende omoko e dhot, ok anya dhi skul, aonge kaka konyra. Omiyo awacho Chebukati en odhi adhiya dala, to gimotimo rach, Nyasaye biro nene. Erokamano ahinya, mana mapiyo. Erokamano. An luonga ni Kevin Ochieng', an youth ma Kisumu County. To Chebukati okonego gimotimo okotim gimoro maber. Kako wuok okonego bed opakre. Owe ipake gi jopiny. To kako dhino en 6 months ago ema nonego bed no retire. To gi sani kako wacho no retire sana ng'eni en e Hague. Gi sani kako retire ni okonego bed ni appreciate ni otiyo tich maber. Tich marach motimo no Nyasaye biro nene kama kete. To gi sani kaka ne onego bed ni onego bed ni timone. En sani onego bed ni en e Hague. Ma en ng'ami dewo
we pakre nwa e Kenya ka to rights marwa to okomiyowa. Mana kamano Cleophas ka kisewinjo moko kuom paro kowuok kuom jodak ma Kisumu gigo mabende giwacho opogore kuom jakom mar IBC Manu Wafula Chebukati gik ma ginyalo parego ka opogore gi mago waboro wei mondo mi dhi nyime kod twak mar mbakoromo ka bende wan be wamedo ringo koni kod kocha wamed kelo nu weche wamedo tucho e kaunti ma Kisumu kani ka ungioge penjo mora taduogo ni studio kanyo mondo mi dhi nyime Cleophas. Erokamano ahinya Millicent tabiangu kuom bago matwake makare kaunti ma Kisumu ng'eny ang'erengo idhi tugo moko mantiere Kikoska mantiere maloyo mamboleo kocha ichop maber kendo keketori kendo weche manyien saa 7 saa 10 kod mano saa 1 kod saa 3 erokamano mano Millicent adhiambo nyakoro mo joang kuok e kaunti ma Kisumu mano pach jodak e kaunti ma Kisumu gigole mana kaka gipare kendo gikele mana e yo machalo kamano kendo koro sani yana mondo mi wakaw ywewa mokwongo e chenro mar mbako romo wakawe sani ka waduogo penjo mana penjo mheshimiwa James Oyugi Were kani Kisumu siasa nodonjore nade ya IBC bende oparo ni siasa nodonjo adieri ka nodonjo nade ukinyi makawuono wan gi welo Suma Nairobi jakanyo kod apisa mar ILOG nika mano William Onyango Suma Kisumu James Oyugi Were simbe moko podwa duogo goyo ka mano koting'o nyaka simu ne seneta machon e kaunti ma Kisumu koro kik idhi mabor ikete mana ka Ramogitv chenro mapod dhi nyime sani to wakaw yweyo masani ka waduogo twak biro dhi nyime. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbego thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e saa mowinjore. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hagi nombogo boli mbai wana ina boli ga. Hozima da gadinya kuchi. Karo masachi hoteli yeye. Ne rarochi. Ombogo tabwati baka. Ngitarte muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njotata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulinda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakoro mo jogo maseduogo ntiere ka chenro mar mbaka oromo mabende koro wachoko pach oganda wago kodi mbaka iwacho ni piny tigero mana gi mbaka makoro wago sani en mbaka bende manyalo bedo ni chiegni gi dhod chuny ahinya bende kaka ja Kenya in gi paro mopogore mago bende warwako ka ukinyi makono wapar ni wantiere kacha live e Facebook mar Ramogi TV en mana achiel e piny mangima man gi tek mambulu kidhi e Facebook kacha manya kacha ni Ramogi TV iyudo kacha to nitie penjo ka koket ni twak kantiere imiyo wapachi e comment section kacha di mana kono wakacha ni pachien mane kotenore gi twak ma wantiere godo to yot mana rango ni mar kidonje e Facebook kacha iranga kanyo to ka yudo penjo mopenji tiduoko kaka sani bende nitie mana picha moketo kanyo mbui marwa wantiere live kacha gimi wacho mano kaka Lewis Woda Wasi Boda wacho ni enok weyo kata legacy aya mano pache Dorian Pex bende wacho ni yes Maraga aya mano bende mana pache koro Ramogi TV Facebook kacho mi thuolo mar keto gimi paro gino midwa wacho ikete kacha kodo thuolo mar some bende wasome yudo SMS line maro bende na ria 3 6 paro opogore kendo kama gintiere karakacha SMS ni iore bende wasome mana karaka kaka sani anopinja kaya cham gi wadu okamor gi tich mane Chebukati otimo mano pache kakore no bende wasome mana ka wadhi e kaunti ma Kisumu bende watudre gi jofwambo akachiel koda welo ukinyi makauno wadhi Ruendo mano mheshimiwa James Oyugi Were MCA ma Nyalenda B Kisumu Central Kisumu County
apenji penjo motene kod siasa. Bende nitiere siasa moro amora ma miparo ere kaka ne siasa odonjore kata siasa notugore machalo nade e kinde mane Wafula Chebukati en jakom mar IBC e thuolo mar higni 6. Erokamano. Kanyalo mana nuoyo penjo, ka ntiere siasa kachiel koda tich mane Wafula Chebukati otimo kaka jakom mar IBC e thuolo mar higni 6, inyalo wacho ang'o ewi siasa madonjore kod tije mar duol monego bed ni chung' kar kende kaka IBC? Erokamano. Anyalo wacho ni siasa nobedo e tanya mar Chebukati kaka commissioner e higni 6. Kich king'iyo yiero mar 2017, tiyudo ni Chebukati nokotayo yiero kaluwore gi chike mane nitie. Kendo kichak ing'iyo 2022, tiyudo ni Chebukati notayo yiero kaluwore gi dwache kata ka dwach josiasa mano support. Nikech iyudo ni yiero ma 2022 ne nigi interest mopogore opogore nyaka jomoko ne nigi interest mawuok oko mar Kenya. Tiyudo ni Chebukati king'iyo preparation mar yiero, to preparation gi ne wayudo ni they were geared towards a particular candidate. King'iyo ndiko jok mane dhi tayo yiero, iyudo ka ne gin jok manoketi mane dhi mane mrengo achiel. Mano ng'isi ni siasa nodhi odonje gini. Omiyo awacho ni sani Chebukati giminyalo parego malong'o onge, nikech en nochalo ng'ama ne nitiere candidates manonego landi. To mano ok e gima commissioner go bedi. Commissioner go bedi bedo independent kaka nowachi. Nikech niwacho ni Independent and Boundary Commission ma Kenya. Matiende en ng'ama onego bedi ni ng'ato ng'iso ni tim ma. Omiyo an akwayo ni ka nitiere commissioners madonjo manyien, to gidonj ka gikore ni gidwa tiyo ne jo Kenya independently, mondo gibed ni gitiye bwo chik, kendo gitim ne jo Kenya yiero makende ma credible, maonge ywak, maonge chwero remo, mondo mi jo Kenya oridhika kendo gibed ni kare joma ne waketi ofisgi, joma nyalo tego jo Kenya kendo miyo jo Kenya leaders mane gidwaro gi ilo kendo gi hera. Omiyo siasa kik donjie e commission. Siasa kodonje commission to wabiro bedo gi chandruok e kinde duto, higni kata 2027 pur wadhi bedo mana gi chandruok. Erokamano Bwana Cleophas. Erokamano ahinya mano James Were kantie kaunti ma Kisumu. Koro adhi e kaunti ma Homa Bay, pachuto chalo nade jodak e kaunti ma Homa Bay. Atudra koda James Latano yaore okinyi ma kawuono. Twak ma wantiere godo iparo Wafula Chebukati e yo machalo nade higni 6 ma osetiyo. Chokono ne pak jodak e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono kae to ikelnwa mana achiel kachiel e chenro mar mbaka romo. Gona mbaka gi jodak e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ayudi achiel kachiel koa e kaunti ma Homa Bay kama mbaka romo kawuono wadonje wach mar kaka jatelo manyochung ne duol mochung kende mar yiero e Kenya ka migosi Chebukati koro dichieng makawuono bedo odichienge mogik makoro chuno ni nyaka to koro bi owuogi ofis kendo we thuolo ne telo manyien mabro donjo. Jatelo ni nosetiyo e yore mopogore opogore kendo jopiny nene kane luwore ni ene gimiluongo gi dho wasungu ni public office. Nene apisi no manyo ji tenyo ng'iyo tijene kendo moloyo to nene apisi no manyo chuny ji omoko nikech seche mag yiero en mano bedo kaka jathek kendo en mano ogolo duoko mane miyo tend piny bedo e yo mano ogole duoko. Osetiyo e okenge mopogore, osetiyo e yore mopogore opogore kama nyo bede kaka jatelo. Kendo kogik ni sani koro nyaka to wuogi ofis en okang' makori wacho ni duolno mochung kende ne yiero koro timo gimiluongo ni history in the making. Gitemo loso ni sirikal manyien o duol manyien makoro biro chung ne yiero ni en duolno makoro biro chalo nade. Obro chalo gi manyo osebedo ni koso biro chalo gi mopogore. To kapok wachope mano dwani wang'iya nena kwago mbaka gi jopiny ni jopiny ne neno Chebukati kaka ng'ama chalo nade. An kaendi gi jadak ma Homa Bay ma bende no oseyudo thuolo mar luwo Chebukati e yore malach nikech ochung ne ratiro mar oganda. Wagombo ni mondo gonwa mbaka ni osechung ne ji mang'eny e weche mag dwaro ratich oganda. Chebukati neno kaka ng'ama ne chal nade e tichne mar tayo yiero. Erokamano ahinya. Gi nyinga iluonga ni Michael Kojotieno. An jakedo ne ratiro mar oganda e Homa Bay County ka.
wasebedo kwaluwo chenro mar yiero, wasebedo kwang'iyo kaka yiero itae Kenya kaendi are ne migosi Chebukati donje apis mane higa 2017 nyaka sani koro owuok e afise kosetiyo higni 6 ma koro owuok sani 2022. Adwa wacho ni Chebukati chia mare nigi weche mang'eny kendo mathoth monego bed ni ng'iyo. Wiwa ok nyal wil ni history mar Africa kata Kenya mangima kaka commissioner en ma presidential election mare petition presidential election petition manoteri in 2017 nochwad piny nikech noyude kane nitiere gi ng'ikruok mathoth e ombulu manogo higano. Ma achiel gik manoyudi en ni kura nokogo e yono makare. Miyo chia mare ne watemo ng'iyo kendo watemo ng'iyo fuonni mag chia mage ni to ne chalo nade. Mano gima dho ngere luongo ni integrity issues. Wach mar ariyo kisomo article 84 mar katiba mar piny wacho ni koponi go ombulu to nyaka obed accurate, obed simple, obed verifiable. Gik machalo kamagi osebedo kakelo kihondgo e ngima dhano. An kaka nene ni Chebukati oseketo oganda mathoth e Kenya mangima kod tuo mar paro. Mano endo gi dho ngere wanyalo luongo ni post stress disorder PSTD. Ma gima timore ni osemiyo ji mang'eny tuo ma interfere gi gimiluongo ni the right to life. Nikech sama ji dhi go ombulu dhano ma dhi go ombulu, wago ombulu kwa ngima wan voters. To bang' kwase go ombulu kwa ngima ka wan voters, sama koro idwa som kura midwa yangi ni to ng'at mane moyombo ni to koro ji bedo matuo. Ji bedo gi tuo paro, ji bedo gi tuo mar ng'wech. Omiyo chia mar Chebukati to en kano serve offices okosebedo gima ber kabisa. Wach mar adek madwa wacho en ni Mr. Chebukati kadhi dala gi an awuon kaka nene en ni odhi kendo odhi kabisa. Ok awache yo marach, ta wache nikech en ng'ama is an advocate of the High Court. En wakili mar High Court. Wakili mar High Court en ng'ama omiyo teku mar to uphold the integrity kendo nyako bed noluwo chik. Awache kaka an be ang'eyo ni an jalno maluwo chik. Ang'eyo ni Chebukati is an advocate of the High Court. Mose bedo ka serve a list of advocates. De bedan ni anti-law society of Kenya. Gimokwongo ka gimachalo kamano timore ne okil ma en one of our members. I revoke his license. Obed as an ordinary citizen. Okawach mano endo out of each one. Awache nekech nitiere shida ma osebedo kotimo momiyo iyudo ka like ballot papers o print mang'eny to ilali nitie the total number of registered voters. Kech once ni voto yiechi ni mano en vote marach to ibola gi kanyo. Wach mar ang'wen en ni polling station presiding officers okland ga results at the polling station and always gin ga quiet about this. Onego beni bang' kasego kura kaka nago kura manga primary school in Homa Bay Town constituency, presiding officer mochung' ne that given polling station onego beni lando na ni kura ne waseloro kura sa 12 kunde lando kama gin magi git collect kura gichaki ting'o kani tere tallying center itero kanye. Katiba mating'o ni wacho maler ni onego beni ilando kura at the polling station. Mamano endo gimoko osebedo kata to bende dibed ni nene berne kata achiel moro ne en dhano mane tiyo to bende ok dibed ni dhano dibed marach duto bende di nene berne moro gima naneno kar berne en ni time modonjo office kopogore gi jatelo manokwongo dhi Isaac Hassan manodhi en ni employees mag IEBC ichulo gi pesa gi in time. Mamano endo is a credit nikech iyudo ka officers matiyo kanyo endo pesa gi donjo negi in time. Makata sama wuoyo kodini onge ng'ama lalamika ma complain ni pok ochule pesa ne. Malalamishi mang'eny nitiere sat now kaka wuoyo en ni nitie joma nower KICC Bomas of Kenya mage joma yuago pes gi ni mondo mi ochulgi. Mamano en gima nyalo bedo sorted out. Erokamano. Mano wantiere gi jakedo ne oganda ma otemo lero nwa kochung' ne oganda mathoth ma bende nyo owuoyo godo kendo nyo gitimo go twak mang'eny ewi jadung Chebukati makoro sani kawuone odiochienge mogik e office ka obiro yudo thuolo mar wuok kendo jatelo manyien biro donjo kowuok e county ma Homa Bay. An James Latano. Erokamano ahinya mano James Latano. Otwake yo makare ahinya kendo mano pach jakend ratiro mag oganda kawuok e county ma Homa Bay. Erokamano James Latano we mondo mi idhi rangu weche mamoko bende madhi kelo nwa weche manyien
mag migago kagi kacha kod mano bende mara ang'ich welo nyakora mag jwang' wantiere kar kae kendo koro wasewinjogi paro mantiere kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Kisumu. William Onyango, iwinjo mano pacho oganda mantiere kar kacha, pod ntiere gigo mabecho, gigo maricho mane Chebukati bende otimo. Kata kamano ang' imede mano gi pachi kaluwore gino ma giwacho kaachiel koda ka weche mamoko makoro bende wacho ni gin recommendations ka koro oganda donjo e PC gik mage ayo nyoro ne gilero gi kendo moko bende nitiere godo inyalo mana kono oganda ka kinde mabiro gik mage ma IBC manyien onego bende timo mopogore gino ma Chebukati notimo gi jogi. Kamano Mr. Cleophas, awinjo pach jo Kanyanam ka gigolo pachgi kuom commissioner makoro dhiyo Chebukati to aneno ka dhano mang'eny ni koda kode gaginga maparo mana ni ka ng'ato durad kode Kisumu kacha to nyago kata mana gi kidi ada wacho ni mana kaka reporter mogik no wacho ni nen dhano to mane maber bendo timo Chebukati de racha o ka support makna no bende nitie kama no time to kaka dhano nitie gimiluongo nitie rem moko koro kaka wan bende election observers ni waneno rem nitie kaka rem mane waneno ma identify ma bende ja wanamoro ko osewacho kanyo voters education ne waneno no IBC higani ma 2022 election mane gitimo ne gitimo voters education moromo to mae nomiyo jopiny okobed gi lony weche marang'o kaka jidhie yiero mano ne gima ne ok gitimo maber ma wakwayo ni next time ka election chakore period mar election chakore IBC otem mondo team voters education puonjo ganda yiero across the country mondo koro ka jidhi yiero to jogi dhi yiero ka ging'eyo gima gidhi ang'owa gima gidhi timo. Mar ariyo nitie kaka observers nitie gima bende ne wa observe IBC from 2017 now to 2022 the issue mar the printing of the names no waneno ka IBC postpones elections moko Mombasa to kod Kakamega to issue then printing of imanu kimbala tumas mai ne ken gima wa expect mondo timre at this stage no paro ne giseketo mechanism ama mikakati mar address gigi no ach kane gi postpone election nintie kaka o affect the results the overall results in one way or the other koro mano ne shortfall mane wanena ngowa mono wanena ku IBC ma wakwaye gi next time gi tem timo maber mondo ginen kosa makamago kik bede ni wokie then kawacho ke the attach kum the recommendation aya koro mano ka waduogo kanyo gigo mane gichwalo ni mondo watem e yiero mabiro commissioners manyien omed loso waduogo kanyo mondo mi mulgie ka gintiere kar kacha no kwan gi kacha kwan moyo aboro kuom gi kanyo mage madhi bedo kanyo ni mori moko bende menyalo time yo makare ka yiero manyien poko chopo kada ni mak paro no gi kanyo ni maro wadaringo wachoka pat jopiny kendo wachwal twak makamanya ke county ma Migori koro waridre mana kamane county ma Migori oganda to wacho nade koro atu achiel kachiel koda Jojuma oyawre county ma Migori ka intiere kanyo sani saa 4:30 e county ma Migori pachgi nade kalore ko tich mar igni auchiel ma Wafula Chebukati osebedo kata kaka jakom mar duol mar tayo yiero mosetayo yiero ariyo kaka jakom mar IBC. George Erokamano kaunti ma Migori ogando chiwo makare kata kamano to ok bed nyaka sani ko dhi nyime koni gi koni en kaunti kod jakoma duolo mar IBC Wafula Chebukati kachielo kod commissioners ariyo ma bende wang'e ni odiochieng' ma kawuono koro tieko thuolo margi mar tie commission ni bang' bedo kae kuom higni auchiel. Nyo winjo ka odiochieng' manyoro Chebukati ne ogolo nende kaka osete bedo ka otiyo kuom higni bende koro osebede lemono ka bende oganda bende nitie kod paro mopogore opogore wan wang'e ni to nyaka sani oganda e kaunti ma Migori gin neno mane ma ginyalo golo kuom jakom Chebukati kaachiel kod commission ariyo ma bende koro thuolo margi mar tich e duolni koro rumo odiochieng' ma kawuono miye thuolo mondo koro akaw mo kuom pach oganda e kaunti ma Migori mar ng'eyo ni to chalo nade adwa ni ichakna gi nyingi machuok no awinjo ka jakom mar duolno mar chung' ne yiero Wafula Chebukati nyose chiwo nende kaka osetiyo makare thuolo mosebedo in kaka japiny
in kaka jago ombulu ma wuok e kaunti ma Migori, duol ni kata Chebukati kod commissioners ariyogi gitiyo nade kuom higni 6 ma gibet e apis? Iluonga ni Frederick, ajadak ma Migori kaendi. Ka golo pacha kuhusu jatelo makoro ayo ofis Wafula Chebukati, jatelo nowinjo bed ni osewuok chon, en mane sane mane pok ochopo, lakini tich motiyo omoro jomoko to jomoko ok omoro, ok obedo justice e tije. En tich manyo tungni ng'enye, manyo adiera tine, koro kata kodhi dala odhi adhiya dala kamano eri. To gima ng'eyo ni ei Kenya mwantiere jok machalo kamagi mabe tich nosetamo mok otiyo malong'o, pod iboyudo ni pod giboyudo mana ofise moko ma pod gidok tiye. To ma ok tim makare, nikech king'iyo tich Chebukati te kaka ochako tiyo nyaka sani ok otiyo makare. Kata koro kodhi dala ber mondo odhi adhiya dala, to wakwayo ni jatelo moro mabiro donjo mar IBC machielo oyie mondo omi obed ng'at moro man gi pache manyalo tiyo ne jopiny makare, ma ng'ato ka ng'ato e tung piny Kenya te nyalo bedo mamor gi duoko ma onyalo golo. Duolni mar yiero en mano ne kaka weche mag siasa donje ahinya. Nyalo bedo ni wachno ok otiyo makare, ni josiasa nodonjore e tije, koso ang'o ma wachno ok otiyo makare? Duolni omiyo wacho ni ok otiyo maber. En duol manyo josiasa ohewo, en duol manyo ribano koni endi. Mara ni obedo control gi deep state, mara ni obedo control gang'owa. Koro mae mane kela mondo mi wach ni tich ok gitiyo maber, ngech ok idang' ing'i ng'ato to ng'ama ing'iyo no endi be in go kama chiegni go kode buche ka gi kacha. Kamano wakaw pach ng'ama chielo. Adani chakna gi nyingi. Wafula Chebukati jakoma dul ma IBC wuok e apis kawuono kaachiel kod commissioner ariyo mamoko. Nyi winjo neno mane giwacho odiochieng' manyoro ne gisetiyo makare. Kokang'e ni kaka japiny kata jago ombulu sama koro giwuok e apis ni, ang'o mineno ka ne gitimo maber, to ang'o ma bende ok ne gitimo maber? Gi nyinga iluonga ni Robert Juma kawuok Migori County. An owuon Chebukati owewa gi songa malich e chunywa kaka wan jo Kenya. Ma ng'ama nonego qualify kata mana tiyo e duol mar yiero. Chebukati moko ne notiyo kaka corporate lawyer Nairobi. This man professionality mare kata mana tije mar profession ok qualify mar bon mi o conduct yiero mara mora e piny mangima. Namba achiel, gima Chebukati notimo, notiyo gi pache en owuon. Noko ti gi gima chik mana jo Kenya loso, nonego bed ni otiyo godo. Namba ariyo ne mano, Chebukati nokawo gini oketo kaka dui mare ni ogore gi kabila mamoro. Momiyo no conduct yiero bang' failure ne from 2006, kano ODM notame nomination, no fight gi jo Kenya through ODM. Chebukati kano join office 2016 December, no kokawo the oath of the office bon miotim gima ne the law dwaro. Mano iwacho ni ok otiyo makare, awinjo kitemo wacho gik mathoth. Yiero iwacho ni ok otim e yo makare. Waneno kaka kata mana wach yiero nodhi nyaka e doho, ma doho wuon ne ogolo duoko mare. Kitemo wacho ni ok oluwo chik, to doho nodhi ma bende ne ogolo chik mare. Ere kaka iwacho ni ok oti ka oluwore kod chik? Chebukati owuon osai conduct yiero adek Kenya kaeri. Duto te ok gisabedo successful. Kwa ng'iyo yiero ma 2017 itself was the worst yiero manotime Kenya pacho kaeri. Mano ok oluwo chik adichiel. Mo neno tere do Mamaraga nowito yiero no oko. Kane biro 2022 manotimo sani eri, malas manotimo nyoro ni eri. Mana koro timo mopogore kata mano kwongo timo chande. Koro mano timo gi tok moruodho, tok matek. Momiyo wanyalo wacho ni Chebukati nok oluwo chik mar tayo yiero. Transparency kasa sama notimo budgeting kata mana temo sama otingo tendering, nok follow the law mano nego bed ni giluwo. Notimo gini gi pache owuon gagoko bon miyo nene ni en ng'ama dung' ofis no ero. Sama Chebukati wuok e apis ni nitie commission manyima dhi donjo, wabiro bedo jakom manyien. Ang'o madier kaka Kenya jago ombulu manine nok otim e yo makare kinde ma Chebukati ne tiyo kod commissions ge ma onego oket makare mondo yiero obed makare pacho ka? Wakwongo wang'iye gimiluongo ni professionality mar ng'ato kapok odhi office. Namba ariyo wakwayo ni bon ka president dhi yiero jogi kata kidhi yiergi gi National Assembly ochoke pach jo Kenya. Bon mi wayier joma qualify mar bedo office mar IBC. Ok wanyal kawo quacks kata mana ni political demagogues mondo bed nu office. Wan jo Kenya ok wamor. Sami wacho ni onego koro nano kane commission obedo manotim ne jogi peksen monene gi romo. Ok ang'e ni wacho nade ni ok nokawo joma onge kod lony, to notim negi peksen maber kod kamiti manogo gi kogno mopuodho gi. Kosidwa ne otim puotho ni e yo mane?
commissioners gi nokogo kogno yo mui Chebukati kane ji dhi interview ne number dick maonge ng'ama ja Kenya makiani no number dick e interview Chebukati was the last person manego bedni en obed oko mar IBC. Erokamano kuom pachi. Chori machiegni adwa ni chakna gi nyingi. Jakom mar duol ma IBC Wafula Chebukati otiko tije kaachiel kod commission moko ariyo. E kinde mar higni 6 ma osebedogi osetayo commission ni nade kaka in inene? An gi nyinga giluonga ni Charles Osewe ma jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Daher mondo mi awach ni Wafula Chebukati osabedo tijni from 2017 nyaka 2022. To wan kaka jopiny ok wamor gi kaka osabedo kotayo yiero ni nikech IBC en independent body. To king'iyo kaka ne ng'ani conduct elections ne nyiso maber ni nitiere forces moko mantie behind him. Manyiso nitie weche moko manotimo gi favoritism nong'iyo konchiel. To wadwaro ni IBC obed independent kaka independent. Mokwongo king'iyo election mar 2017 nokodhi e yo makare. Iyudo ka notime e yo marach mano lead to ginene dhano nogore kendo nwaneno chwer mar remo mar jopiny magino nokomorowa. Mano legacy marach kabisa gi ng'ama chalo kaka Wafula Chebukati. Mar ariyo manwaneno 2022 ka jo Venezuela obiro ka gi utesi mag kura momaki gi nyaka gima ne otime ne onge kendo en achiel ni emoduogo wacho ni mago joge ma joge manong'eyo. Mar adek Chebukati achiel ni emane kane yiero temre ka koro osechopo kuma koro koto wacho maber ni yawa koro doguru election to Chebukati achiel miluongo ni Wafula Chebukati ni chako bokre chako ta yiero kalure mana gi chik gi pache gi chikne no wuon moko biro go mar mondo mi otago yiero. Chebukati wuon legacy mowe e piny ni mar Kenya ni okowe legacy maber. An kipacha aneno ni mondo odhi kendo odhi kabisa to next time kitimo yiero mar ng'atno makawo kare otime yo makare. Ana wuon kaka japiny ahero gimiluongo ni public participation. Adwaro ga ni gimitimo gima chalo kaka mar Chebukati chairman mar IBC obede gimoro minyalo kelne jopiny ma pata ka pache wuon titimo ne interview ka jopiny neno e yo maler makare bondo wayier ng'atno man gi chia maber manyalo ta yiere yo makare Kenya ka. Sama itimo neno ka ng'eni Chebukati en dobele bano rach igni te onge gimoro maber moro mane neno kuome. Gima naneno maber kuome na mana achiel kende 2020 to kane iluongo candidates manochung' no make sure ni qualifications mane dwaro mag somo mag education no make sure ni okelo jo mabeyo man gi degree kendo papers gi ng'iye yo makare kabisa bondo mi ofweny ni ng'ani en ng'ama papers ge beyo mawadhi bondo mi ochunga ka president mar Kenya. Erokamano atiek gi ng'amo gike chori machiegni adwa ni chakna gi nyingi to higni 6 gi wano ka Chebukati dhi dala gi commissions ariyo. Ang'o maber madinene kuom kinde mosebede apis gi tang'o kendo madine samoro marach midwa ni mondo koro loki kaka wadhi mbele gi yiero? Erokamano gi nyinga en Evans Ochieng, Organizing Secretary bunge la wananchi Migori County. Kadwa wuoye wach mar Mr. Wafula Chebukati berne malong'o pok aneno an chakre ka kodonjo ofis an aseneno richo ne lilo ma kodonjo 2017 aneno ka yiero mano conduct nodhi moterwa nyaka doho mano ne richo namba 1. Mar ariyo kwa bire 2013 ka 2022 ka gima naneno kodwa time maber en kani goyo joma nochung'e presidential candidates kogno kanye mananeno kane joma no qualify no keto tenge mano ne berne mananeno manyo wuok go to kaluwore gi yiero manyo timoni nyoke en yiero moro mochomo kono no nyo en yiero manyo nigi bagni mang'eny mara ni jo Venezuela biro kia igengo jogi ma ok nya neno ka en gimoro manyo timore maber. Koro nakwayo kata mane e ofisi owuon nyoko keto ofis mochomore nyoko keto ofis moriwore nikech commissioners moko ni yorgi embe ni yore. Koro ka in wuon dala ere kaka nyithindo moko pogore to nyithindo moko ingo kumoro achiel kanyo no wanene pogruok ma ene manokelo en owuon. Koro nawacho kata commissioners midhi yier sani Wafula terindidhi to joma biro ong'iene kaka odhi ofis obed kumoro achiel mane kata wan jo Kenya wadhi bedo gi mor ni ofis ni en ofis man gadieri gi ratire iye. Gima kawe benjo madapenji mogik en ni nitie jomoko ma samoro ne Chebukati notiyo makare ibeno samoro kotiyo makare nyalo bedo ni ng'iye ni to ni chung' kanye kisiasa kosi ng'iye nade mineno rach ne ng'enyni? Okay, joma neno berne nitiere nikech Chebukati nyo en ng'ama idhiro
waneno ni en ng'ama nyitiyogo mondo mi otim dwa jomoko. To wan kaka jo Kenya manyo dwaro ratichgi, nyo emomiyo waneno richone, nikech ratichwa manyo wadhigo cha nyo tamowa. To joma nyo dhiro manyo dhiro Chebukati mondo ni otim dwachgi ema nyalo neno ber Chebukati, Mr. George. Koro an kawuoyo kuom Chebukati, all in all Chebukati nyotiyono marajo Kenya, makata sani wakwayo serikal mantie ni ofis mora mora Chebukati odhi oywe dala, oywe otim tich Nyasaye, kata sani kata en kumo bede, kata Nyasaye owuon ong'eyo tich Chebukati kaka nyo en gi gik motimo ne jo Kenya. Erokamano, inyalo winjo mano mokuom pach oganda e kaunti ni ka bende gisegolo nendgi mopogore opogore. Nwajo ka commission be nowach ni gisetiyo makare. Ka jopiny bende wacho ni gineno ka osetiyo mopogore opogore. Jomoko wacho ni otiyo marach, jomoko wacho ni otiyo maber. Ka bende jopiny nitiere kod duoko ka otende kod mae. Erokamano ahinya mano Juma Kaugi County ma Migori. Emed manyo pachgi ka gintiere kaka joma mine ke yudo bathe kanyo bende joma mine ogole pachgi bende kotenore kod wach mar Chebukati ni gilange makoro wuok episode chieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Juma nyakora monge jwang' ote thoth kero amedo manedo gi kaka achiel kachiel pod wantiere kar kae. Waseyudo counties mopogore opogore kero sani ka wantiere gi ote mowuok SMS line wa menari 360 kaito warango mano ma Facebook. An Elida Akinyi ka Oruba Migori Chebukati owacho kanyo ni okosetiyo yo moro mamore owinjo marach nikech en. Aya kama chielo kanyo wayuda ne ote mantiere Facebook acha mar Ramogitv mondo rangi ane ni gin kanye. Sam Jakom oyawre Cleophas Oluoch. Chebukati en ng'at mane otiyo arietha kod agoko ma okony. Owacho ni ne aonge adiera kata matin kendo noketo pesa mbele. Echen Chebukati kombe nogwe tao Musando nonegi Cherera Fonos noketnegi Scandal Baby Pendo nonegi koda kama moko mathoth. En gima ber ni owuok kendo e IBC ka opogore moloyo. Mano pach Sam Jakom. Erokamano ahinya kuom orote mari. Joseph Nyawanda owacho ni kadeni luwo chik magiero malong'o to Chebukati owinjore otere doho. Aya pachi kanyo Joseph Nyawanda. Kama chielo Immaculate Akinya neno maler Cleophas Chebukati oweyo ka IBC opogore. Ote mare ochopo kanyo yo makare. Immaculate Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni Chebukati weyo IBC a divided house shouldn't be remembered at all. Erokamano kuom ote mari. Mwalimu Winnie Mboya wacho ni commissioners wacho mokwongo kanyo commissioners oket in place chon. Allocation ma iketo ne IBC bende ochiw chon. Commissioners kik rit mar tiyo dakika mogik. Gilos odgi maber ahead of elections. Giket wacho ni gitieg jopiny e weche mag boundaries. Masinde mag tayo yiero bende opang chon. Wacho ni githir weche manyalo tayo athua gi akweda e kind oganda chon. Paro maleu Winnie Mboya. Erokamano kuom ote mari. Mustafa Adam Charles apuoyo Chebukati kuom tich maber kaka osebedo ka otayo yiero chakre higa mar 2017 nyaka 2022. Wayudo ote ote maber mapuoyo Chebukati. Ote duto mwasesomo Mustafa Adam Charles. Erokamano kuom ote mari. Kama chielo bende wadarango kanyo SMS kanyo ni wan kanyo. An Kennedy kan Kisumu. Chebukati owacho ni pod ntiere mane piny ka. An Chike owacho ni omor kendo pod omedo mana lemone. An aderi wuod Koyugi. An kaka nene eni Chebukati odhi adhiya dala nikech gi duto bende nosetieko kendo weche mag IBC okony. Chunya lit to tam ero weche ntiere kanyo mopogore opogore maoro. Oluoch Chebukati onego bed ni nyakora moga jwang' otegi angarangi gi thoth. Wacho ni Bishop bende kani Nairobi ka bende wacho ni Chebukati odhi kabisa. Bishop Kaber bende atemo mana dio matin kama to gidonjo dabal. Koro sani ka dhi piny ka Chebukati ne otemo gima noneno ni berne. Aya wacho ni gino bende notimo mana ka berne kamano. Ote mamoko pod meno mana donjo kayo. Uma Joyce Akinyi bende oro duoko mare ka mar KCP. Noyudo Kiswahili Max maber, English bende oyudo maber. Ote mari ochopo kar kata mano opogore gi mano mar Chebukati. Ote mari ochopo ka Cleophas an kaka nene to ni
yena wach ni Chebukati otemo mae koro ote machielo bende mantiere ka manyalo bedo ni loko paro. Owacho kanyo ni ne wach tende owacho ni anto bende nantiere kanyo higa mar 2007 samoro wanyalo rango tije mandhem lakini matut en notemo onge ng'ama ber 100%. Ma Honorable Joanna Ochieng ote mari ochopo nyakwara moge jwang ote gi pod medo mana donjo karka ka medo mana somo gi Fred kawuok Odera bende wacho kanyo Chebukati odhi adhiya oyue oyud retirement moro makare kendo mano bende wantiere go karka ote thoth kendo gimedo mana donjo. Adhi e studio ma Kisumu antiere kod wendo kata ngaduogo iri mondo weche mag recommendations ka an watiek kori koro ka watiek kodaki kodo mana awacho matene apar kende tang watieko to ako kinyi makawuono adhira Mheshimiwa James Were ka entiere Kisumu nyaka sani winjo pach jodak ma Migori, jodak ma Homabay gi jodak ma Kisumu. Jodak gi duto paro Chebukati e yore mopogore opogore kata kamano wacho ne dhano ok nyal chopo atamalo apar mar bedo ni tim makare e apis kata ka timo tich e yo makare atamalo 100. Pachi kotenore koda tiyo koda jogo mawuok e pinje maoko mano bende ma oluonga ahinya kaka negisebedo kacha ka gineno. Bende wan gi joneno maromo e kinde mane Chebukati en jakom mar IBC mane orango kendo ni yiero otayo moro makare. Wawinjo ni nitiere jogo mawuok e pinje maoko ma ponono donjo kod yiero ma pacho ka. Pachi nyalo bedo mane higni 6 mar Chebukati? Erokamano wadwa Cleophas. Anyalo wacho ni kaluwore gi paro ma opogore awinjo oganda wa ma golo pachgi kuwuok Migori, kuwuok Homabay, kuwuok Kisumu. An pod awacha kendo anuoyo ni Chebukati notimo yiero kaluwore gi paro manowuok kuonde mopogore paro ma oko manosebedo gi duoko ma gidwaro nikech kwang'iyo maber ne waneno ka commission British kata UK jo UK gi jo America ineno ka dwachgi ne skewed towards a particular candidate. To maendi ineno ka ne yiero itimo preparation to nitiere penjo mang'eny mani penjo mane Chebukati otamore duoko. Maendi ne nyisi ni nitiere dwaro margi kaka commission. Omiyo an bende aungo mana yawa gi lwedo ka wacho ni yiero ng'ato ka ng'ato nigi berne gi rachne, to rach Chebukati obedo mang'eny maloyo berne kaluwore gi gik mane dwaro notime yo makare manotamore time yo makare. King'iyo an kachako kane watimo preparation iwinjo ka penjo bedo ni ballot papers ogo mang'eny, oloso tese mag yiero mang'eny maloyo namba monego bedi, mano notamogi duoko. Ochako wachi ni ondik ji madhi tayo yiero mochimo kabila achiel mang'eny maloyo kabinde mamoko, mano notamogi duoko. Ochako wach gik moko mang'eny, wach rito kura, wach kaka idhigo kura, wach manyuol, magiendi notamogi duoko. Mara ni manyuol koro yie karomo sama chal kama, kuonde moko manyuol tiyo, kuonde moko manyuol ok ti. Koro iyudo ka gini ne weche ng'eny e wadwa Cleophas. Omiyo an awacho ni higni 6 go to penjo nobede mang'eny maloyo duoko. Omiyo pod an awacha mane yor kata na recommendation kata yor chiwo maoni na ni moving forward onego bed ni reform bedo e commission wa, to onego bed ni chike mwanyalo keto mamiyo yiero obiro bedo samoro yiero ok nyalo bedo 100% perfect, to nyalo bedo atamalo mamalo maber ma ji bedo ni ji oridhika ma ywak ok bed mang'eny nikech yiero pogo oganda. Kaka sani oganda osepogore chakre 2017 nyaka 2022, to wabedo gi tich matek kaka josiasa samoro mondo wachak wabed ni godo riwo oganda mopog gi ng'ama nomi tich mondo tich maber, to tich maber otame timo. Omiyo an ka Chebukati dhi dala tawacho no dhi dala odhi yue to wek upogo Kenya, owek upogo oganda wa. Omiyo jok madonjo manyien obiro donjo kong'e ni gidonjo ni gin jok madhi tiyo tich kaluwore gi chik momigi mok oluwore gi dwach josiasa. Nikech sama dwach josiasa osedonjo to koro mane maketho yiero, to miyo gik moko dhi timore mok owinjore, to miyo jowa gore,
jowa pogore kendo jowa negore. Omiyo yiero onego bed ni miyowa jogo moikore kendo wadhi tiyogo gi ilo mok penjo bet. Yiero onego bed ni miyowa wabedo gi cohesion, kwabedo ni bang' kwa yiero to bende anyalo rwako jatelo momiya e yo makare. Anyalo rwako makare mana kaluwore gi chikego mane waketo owadwa Clifford. Awe mana gi kanyo owadwa. Erokamano ahinya. Aduogo iri mondo mi akaw wach mari mogik okinyi ma kawuono. Kata kamano waduog e studio koni ir William Onyango. William Onyango, nitiere gik mopogore opogore mana kaka waselerogi. Keto arita kwe makare mano kar nywako ombulu kata tallying center kaachiel koda ka keto CCTV e gwenge mopogore opogore kaachiel kod chwalo arita kwe makare ne jotije mago mag IBC kaachiel koda commissioners. E kindgi bende iwacho ni tije mag jo commission onego bed ni lero kendo keto gi moro makare. Nitiere lokruok mag paro kaachiel koda mago bende mantiere e pend chike ma pacho kae, katiba ma pacho ka. Mwacho ni koro tiyo machiegni kod jogo mantiere od bura mondo mi chike ma kamagi okal mondo tich odhi moro makare. Kama achiel kuom moko guom gigo mane giwacho ni yiero onego bed ni itayo yo moro makare ka commissioners manyien otemo keto gik mane giwacho moyo aborogo e tim. Pach nyalo bedo mane gima moko bende maponono ka wacho kae to ni winjo gi e twak manyoro. Erokamano Cleophas. Wan kaka observer group ni wagolo report marwa December. Ma report no ka kwa Ramogi nyalo yudo thuolo to ginyalo dhi mbui marwa ma en www.elog.or.ke mondo gisom. Report wano wan bende waketnwa chiwo gino recommendation. Wan wagolo report ka IBC nyogolo mari nyo wan wagolo kapok igolo. Koro wan bende ni wachiwo recommendation. Koro recommendation mane wachiwo gi inwango kanitie gik mane wawacho maripono IBC oripoketi oketi chik kapok otima ng'o kapok yiero chopo. Wach maduong' mane ni achiel kuom waketo en wach mar commissioners. Nojo commissioners gi oyier gi 2 years to the election. Man recommendation mar kaka election observation group ne wachiwo mondo IBC one kaka timo. Wach mar ariyo mabende ne waketo, it is the legal reform. Legal reform weche matayo yiero. En gima ber ka weche matayo yiero oketi into place e sama ber ka yiero poko chopo. Moloyo timo gi e sama ogik. No ka watimo gi sama ogik to wabedo kod iluongo nu uncertainty okwa yani kubabaika makro ng'at ng'end is it right, is it wrong. Koro magi recommendation achiel kuom recommendation mane waketo kaka observers mondo IBC otima ng'owa oketi to place mondo ensure ni kagidhi tayo yiero ma 2027 to obed yiero ma jopiny nyalo timo ng'owa nyalo yie kodo. Then nitie recommendation moko bende mane waketo man dealing with the stakeholders. Nitie joma gi stakeholders gin joma organization makag kacha ma tayo mabende konyo wach ma yiero ni kata gibende gikonyo wach ma yiero ni kae kacha. Unawacha IBC mondo increase engagement kod mag stakeholders gi. Nwach ineno weche mine mawuok kama ng'eny gi wuok nwach engagement ni is lucky kata jopiny ng'eny gi nti in fact kaneno kaka jo wagolo paro kae moko golo paro ka ok ging'eyo ang'o information gimantie ok ging'eyo weche matimore kacha. Koro ne wakelo recommendation ni gi increase engagement stakeholders gi increase gi chop kuom gi the electorates mag joma go ombulu gi chop kuom gi mondo ginyis gi gima timo ang'owa gima dhi mbele e duol mar gi ni. Ing'eyo ni seche moko Cleophas inyalo bedo ni itimo gima ber itimo gima ber to kok inyiso ka in ng'at moyier titimo gima ber to kok inyiso ng'achielo to onyalo bedo paro marach ni itimo gima rach. Mak mana wach mana okikoni to kidhi koni anto mae gima timo to ng'acha bedo ng'owa bedo ng'eyo. Koro no wach IBC gi increase engagement with stakeholder my bro mio public bedo kod gi giminon confidence kendo ji bro yin election ginyalo tayo e makare. Kawatieko wach mar mogik nyalo bedo mane telo mara Wafula Chebukati kaachiel koda commissioners mamoko Professor Bigulie koda machielo Boya Molu
rumo odiochieng' ma kaon tarik 17 dwe mokwongo higa mar 2023 wach mari nyalo bedo mane ne commissioners mabiro kawo kare kata wach mari kuomgi jogo makoro wuok e apisi nyalo bedo mane ka watieko mana twak okinyi ma kawuono? Erokamano Cleophas. Wach mara en mabiro ni commissioners makoro biro. Gima da wach ni commissioners mabiro. Mokwongo da or message no kabeto gisom recommendation. O recruit gi early. Gidonjo office early. Gisom recommendation ma previous gi ma wan kaka observers wasebedo ka wachiwo. To this recommendation gikaw gi to giketi gi practice gi tii kod other stakeholders ma tayo yiero mondo gi ensure ni weche kata chike matayo yiero oket mbele, oket into place ka yiero pok ochopo. Wach ma kendo anyalo wacho ni commissioner mabiro niya gitem gi learn lesson sana issue mar trust en gima duong' ma osebedo njo citizen ok trust kod IBC. Gitem ka ginyalo mondo gibed gimoro amora ma gitimo jopiny ong'eyo. Kamoro amora ma gichope jopiny ong'eyo. Giwach gigi ni jopiny kan kacha gidhi machinane giwach ni ji mondo ji ong'e. With this one bro miyo jogi bro gain trust kodi. To ka gibro timo gik moko into vacuum kaka joma chielo useko bet to jo Kenya pod bro bet kodi gi doubt. Mane parting shot bara bada wach ni the commissioners mabiro. Agoni erokamano ahinya kuom thuolo matoko kod Ramogitv okinyi ma kawuono ang'iora otewa mara erokamano bende ne jatendi Masau. Mr. Mule Musau kumiyi thuolo bende mar biro kod achiel kachiel mondo itwak kod Ramogitv okinyi ma kawuono. Kama chielo bende wadani wayud wach mogik kowuok kuom MCA masani mano ma Nyalenda B, mano James Oyugi Were. Nitiere jogo mane ni kawuok e kaunti ma Kisumu Nyalenda B ma bende oro ote karaka. Neno gi ote machuok anga koni gini gin mage bana ka wasetieko ka to sani ote mantiere karaka mar Stephen Ochieng jatugo wacho ni mano MCA mara amora ahinya ka otwa kendo Chebukati nomiyo chunye wuok e goyo mbulu higa mar 2017 kaka ondike karaka oneno kaka entiere Nyalenda B. Ote mari mogik nyalo bedo mane gi jogi bende ma chunygi osetho kendo chunygi osewuok e luto mbulu nikech telo mar Wafula Chebukati. Erokamano wadwa Cleophas. An gima dwa wacho ne jowa duto oganda wa Ramogi ni commissioners madonjo manyien otiye bwo chik kendo gi chik itgi ne recommendations manochiw mondo mi ka gibiro timo yiero to gitim kaluwore gi dwa jopiny kendo dwa jo Kenya. Omiyo an akwayo ni joma donjo manyien odonj ka giikore ni gidwa kelo lokruok ma jo Kenya dwaro e kinde duto kendo gi redeem themselves mondo ji obed ni nyalo trust IBC kendo. Taka thuolo ni kendo mar goyo erokamano ne jo Ramogi TV kuom kelo twak mar mbako romo goganda wa ma jo Ramogi. Amoso kenda ko mos bende kende ne jo Nyalenda B ward gi jo Kisumu Central at large Kisumu County. Nyasaye omed bedo duto. Erokamano ahinya Mheshimiwa James Oyugi Were MCA ma Nyalenda B kuom thuolo matwa kod okinyi ma kawuono kata thuolo neno kamano chieng' machielo pura biro bago chenro machalo kama mar mbako romo kod chenro mamoko mantiere Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Jwang we mondo mi atieke gi kanyo mane makelo e giko mara chenro mar piny kono bende mar mbako romo nochako okinyi sa 12 nyaka sani koro dong' madai 2 kende to romo kanyo sa 5 mar onyango. Asebedo kanyo kata ie chenro kachiel kod jowetewa mano Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor. Jogo bende mosebedo e toke kanyo ka omako kamera mako duol nyiso wan watim mae gi mae kuonde gi duto obado kachiel kod alange duto wagonu erokamano ahinya kuom thuolo matwa kodwa kachiel kod bedo kodwa e chenro machalo kamae. Riti masani kiny ka Nyasaye oyie kendo oyie nin bende mondo mi bed kodwa ote mayoro ka ang' wasom gik nobiro medo mana somogi kinde mabiro. Riti masani nyinga Cleophas Oluoch.